Machiegni kendo riwruok mar jopuonj KUPPET ochiwo notis mar ndalo 7 ne sirkal mondo ochop kare singo mane giketo ne jopuonj ewi weche 4 madewo ngima jopuonj. Ka olosi e apisgi e boma ma Nairobi, jagoro maduong' mar KUPPET Akelo Misori okwedo lendo mar duol marango osara mar jotij sirkal SRC ewi ng'ado bajet ma higani tok sirkal wito oko paro mar chiko omenda ma higani. Weche 4 ma KUPPET dwaro ni mondo chop kare oting'o chopo kare winjruok ewi osara manobede kind jopuonj kod sirkal, okumba mar thieth mar jopuonj, ndiko jopuonj 20,000 mag JSS kod ndiko jopuonj 46,000 mag JSS e yo mongirore. Gimedo ni ponono piny owacho ok bichopo dwachgi, to jopuonje duto ma pacho ka ok bi yawo skunde dwe mar 9. Kaluwore gi winjruok mane wan go gi sirkal iluongo ni 2021-2025 CBA Collective Bargaining Agreement. En kik gimule ka gibedo gi excuse mar austerity measures. En nyaka chule kaka nwa winjore no. Nikech ne en gima ne court osewinjore kodwa mose register go kaka order mar court. Ndiko jopuonj 46,000 manocha konyo kaka intern. Gin nyaka ndik gi mana kaka yo mar permanent and pensionable. To kendo wamiyo mana jo TSC juma achiel kende mondo gigol circular kaka ginying jopuonj go kaka gisendiko gi. Ndiko mar jopuonj 20,000 boneko beni itimo nikech kata mana ker mar piny Dr. William Samoei Ruto bong'eyo ni maendi yo manochi nyaka dhi, emomiyo ne owacho ni nyaka ndiki 20,000 mar jopuonj. Ka ok waneno lwasi maber manyiso ni sirkal oyie timo kodwa kaka wadwaro, to kendo kaka ber ne pinyni, to sirkal onego bed ni bedo gi ng'eyo ni tam mar 3 nyithind jopuonj ok nyal dhi skul. Kawadhi nyime ni tulo manyo muoche kar loso